Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Mas mana kamanindi janeno mar Color TV omosini okwe ahinya okinyi ni endi mana masani chenro mano mar Jumapil mogwedhi en chenro no endi mabende biro ni chieng' Jumapil kama endi kochakore saa 12 nyaka rom saa 4 mano mar onyango. Tielo ni endi mano ma saa 3 wang'e ni endi wachako kidieny endi mano mar gombaka moro wang'ene kanyo endi kata wanon matut ahinya ewi jawer mano mag wende Nyasaye iluongo ni Philip Odong'a ma bende ogere koda kanyo mar Sayun wadogo kode mbaka ka endi wang'e to Philip ni endi to en ng'ano machal nade to weche mag wer ochako yo machal nade to wende nigi endi osedhi godo machal nade ka in bende inyalo miye jipo moro amora ma in godo kanyo endi pono ni bende igwedhori kokalo kuom wende nego endi in bende inyalo miyowa pachi kendo bende wende go inyalo dhi e YouTube mano kidhi e YouTube tibiro yudo kanyo endi kindiko Sayun kata Philip Odong'a ibiro yudo kanyo endi wende ne kendo ibiro gwedhori e yone endi mar makare. Rwa ka endi jati Nyasaye mabedo sechopo ka endi mondo wako kode mbaka omiwa historia mare okinyi ni endi mar masani michiegni ahinya jadolo kwe. Erokamano ahinya mora ahinya kuom chopo mari e Color TV okinyi ni endi mar masani in bende adwani mondo mi akaw thuolo maken mondo koro arwaki godo ni machiegni ahinya inyalo loso kodwa kokalo kuom line marwa mag tudruok mopogore opogore Facebook, Twitter, YouTube kaachiel koda ka Instagram @Color TV bende inyalo tiyo kanyo endi koda ka ote machuok kitiyo koda namba endi mantie e bwo TV mari kanyo endi nyakoro magajwang' okinyi ni endi mano masani machiegni jadolo kawe thuolo mari mondo imose janeno mano mar Color TV kendo mondo wachak achaka chenro machiegni. Erokamano. Mokwongo adhi moso oganda duto mag Nyasaye ma nenowa gi lak sechegi ni opak Yesu. Amora ahinya erokamano ahinya Philip kuom thuolo mari mabende ikawo kendo bang' moso janeno mano mar Color TV okinyi man masani endi akawo bende thuolo mondo mi koro inyalo mana nyisowa neno to Philip ni endi en ng'ano machal nade. Erokamano. Jating' duondi matin. Philip en jatich Nyasaye mawero wende mag gospel kata wende mapako Nyasaye. Kamano. Erokamano ahinya Philip ni endi owuok e familia owuok e gweng' mage Philip ni owuok e familia machal nade nonro mari nyiswa nonro mari kaka Philip. Erokamano. Kadhi e nonro na mara matin e wechega mag wer. Philip Odong'a en jatich Nyasaye to nonro na kata kaka nachako wer nachako kuom ohangla kendo aparo ni nitiere wende ga moko kanyo man godo matimo negi gin kod video kiwinjo wende go kabisa tiwinjo ka atemo go erokamano ne japuonjna kata mano konya Fred tiende ni ne an ja ohangla awuok e ohangla kaduogo e gospel. Sama awuok e ohangla kaduogo e gospel ne en mich mar Nyasaye kata an awuon ne ok ang'eyo ni chieng' moro natimre nade chieng' moro nawuok kanyo. Koro nonro na matin awuok e ohangla kaduogo e gospel to kata gospel kaendi kaduoge tabiro mondo mi ati tich Nyasaye to en Nyasaye manoluonga. Mano koro e kama antiere. Nonro na matin. Yes. Asebedo ka e kit ngimana ok wadongo e ngima moro maber ahinya. To wach Nyasaye ema ne omiyo anyalo chopo kama antiere ni to bende wakalo kama tek. Ne wasiko mana kod lamo kendo ne wasiko kod lemo mang'eny emomiyo achopo kuma antiere ni. Nonro mar dalau. Erokamano. Philip onyuol kanye Philip ni endi onyuol nyathi mar adi dalawa ne chal nade kamano kama. Philip Odong'a an wuod Kabondo. Kamoro ni alaro skul iloro Misambi tidonjo piny e Dhomiriu kanyo. An e nyathi mar 7 e dier dalawa to nyuola kamoro ni Kabondo Kakoth e dhot mar Kakoth. To aleme kanisa mar Roho ema antiere. Philip miwa kaka dalau ne chalo imane historia mari mwadwaro. Adongo an nyathi ma kama dalawa ne chal kama kama obedo kama obedo kama history mar dalau. Erokamano. Historia matin mar dalawa. Dalawa ne ok en dala maber ahinya. Kendo dalawa ne en dala mane gi chien to ji ne neno dalawa ka gima dala mantiere go matin
higni mokalo machien nawinja kinyisa kapok nanyuola. But ka wang'awo yepo ta aneno ka gima koro dalawa ne ndala ma koro inyalo siem gi umni cho machacha ka ng'ane. Kendo dalawa ei gweng'wa, dalawa ema koro nodhier mogik. Dalawa ema nodhier mogik minyalo wach ni dalani to onge. Kendo dalawa ema ninyalo ng'i. Yes. Kata ka mamawa ne tuo, kinde moko mama obedo matuo kabisa. To jomoko biro to wacho ni mama ni to kosetho to bath puodho ni e kama wadhi uso. Ka wauso kama to ang'e ni dhi konye. Yes. To bathe ni ka wauso to wadhi ka wang'i kaka biro puonjo go nyithindego. Kinde go pod atin to mama watuo. Koro tieni dalawa ne ndala modhier. Kendo en ndala modhier kabisa. Ne ndala mantiere piny. Lakini kuom lamo Nyasaye, Yes. aneno ka Nyasaye bet chungo dalawa no matin. Osechako chunge matin. Koro dalawa no en dala maber ahinya. Mar ariyo ne mano, babana monyuola ne en ajuoga kata ne en jakony ji e weche mag thieth. Taparo ni pile pile ing'eyo ni kajuoga kata dala ma jothieth nitiere, ing'eyo ni gini dala ma nyaka dhi ka gima dwa nonindi ogore piny ka koro joka osebet maonge. Ka ok Nyasaye mochung' kanyo tinyalo yudo ka nya bedo matek mondo dalano wa malo. Koro dalano mane kaka dalawa no ne en nikech samoro jok manokonyo gik moko achiel ariyo adek ne nyalo duogo e dier dala ma dala oduogo chapni kama. Koro dalawa to gi mang'eny manyalo wacho onge to mana mano. Philip, ka idongo to iyudo ka familia u kata dala u ok dalano eri mano makare ahinya ma bende ni nyalo wacho. But iyudo ka challenges bende ne nitiere kendo ji bende nego sibui ni siemo dala u kod ni maendi gima ber ne ok nyalo wuoke. Idongo mogik a point ma koro in bende ibedo ng'ato. E seche ma ichako wer niendi obiro ni e yo mane? Kamano. Wer obiro na chon kabisa, anyalo wacho na nyuola godo. Gik machalo kaka talent gin gik minyuolo go ji. Ng'ato ok nyalo dongo ma gigi kata mana manyombi ma bed ng'ama duong' ma bed gi dalane to wacho ni koka wer owuok ne. Gima kamano ok nyalare. Talent en gima inyuolo go ng'ato. Nyathi ka pod tin anena ni nyathini to nitie kod talent machal kama ka janyuol. Koro talent ne antiere godo kanonyuola. I can remember ni e kinde moko chon kabisa bet ne weche mag thum gi nahero. To nitiere jathum mane kinde mane watin no, mana tin no, nadhi ga gi mamwa Sondu, nawuotha sama oting'o misigo kodhi Sondu, tawuotho kode. Sondu ne pod tin kabisa. Koro kadhi tawinjo e bath bano uso ga bando. Koro awinjo ka Tony Nyadundo ne ywak. Ni bende pod nakia kata ni Tony Nyadundo. Awinjo ka igoyo thum mar Ohangla kanyo to gino donje remba. Koro ing'e ka mama uso bando kacha to pod atin kabisa. Tadhi tachung' e dho bakucho tamiel gi wiya kama. To biro to kona ang'o mitimo bing'e nyalo lal ka. To koro ing'e ni ambo kanyise gima nitiere pacha ka. Koro gino dhi adhiya koda kamano ma chopo kama koro agike klas 3 4. Kanyo eko koro awinjo ka nitiere Uma Basement wuok. Neno Uma Basement ema naduga awinje manoduogo dhi kod ahinya. Nikech sama koro chako thum to nyaka jakadenge gini. Koro ina winjo ka thumbe gi donjo naga kabisa. Koro ing'e ni kaendi mantiere kijana moro ne wan godo dala kocha. Koro kijana ni en bende ne ogoyo drum set sana. Yes. Koro wan e school ting'e ni wasomo ka to kipenji ni chieng' moro ni bed ang'o? Abiro bet jathum. Japuonj ne nyalo goya ma japuonj pama, japuonj biro to ng'wenya. Japuonj nyisa ni in ibiro school kaendi ni biro bet jathum kosi ibiro school kaendi ni biro somo mondo ibed daktari. Ka idwaro thum to wuog idhiyo nikech jothum jomoran. Ka dala ucha neno koran to pod iwacho ni chak idwa ni bed jathum. Ma koro isemaran wai mondo jomarieko som. Takon japuonj ok en kamano. Koro sama entie to naloko ni nikech koro nosekone na bed japuonj. Koro amba loko na biro bet japuonj. Lakini sama odho kuongo dhi ni abiro bet jathum. Koro nikech ka para kaka ong'wenya to goya e klas to nyithindo nyiera gima ne nyalo timo notimre nade notama. Koro mich nani en gima nachako go chon
kendo en gima nonyuolago. Uma basement odhi kamano to koro thumni ne nitiere pacha mochopo kama koro chande mamwa matin gimoro klas 4 kaendi kadwa we sikul. Ne wadhi wang'ado long moro masot kama. Koro akenye kama. Kadonjo an lekna maduong' kadhi e thum to en ni ok nadhi e bar, adhi e thum kuonde migoe thum ka. Mondo mi amiel amor ji. Mane gima ne duong' nikech nang'e kaka Kenya mang'ado moko machaka kuo gi sindan. Koro en kala mopogore. Ka miel kama to koro ng'eni namoro ji ane ma koro ji ng'iya. Mich mar thumno ne nitiere kuoma. Wadhi kamano machopo nyaka e kinde moko ma koro awuok oko mar skul to agombo mondo mi adonji e band. Nagocho ne jothumbe madhi Apana Beach. Nawinjo ga interviews mag jothumbe. Kindego Solomon Atito kata Kafaya ema ne timo interview. An kane Kafaya wacho ni nitiere thum wan gi weekend kata kapok Kafaya olandogi ei week ka week ni keto ni maja thum mar week. Koro e week ka week no kikelo johangla tana wuone i juma cha seng'e ni jothumbe manyien ne gin jothumbe makama. Kenda agora gi pacha mang'iya nang'eni number 1 dhi bet ng'ane, number 2 dhi bet ng'ane, number 3 dhi bet ng'ane nyaka number 10. To ka wang' idhi interview, ka wang' Kafaya koro gogi top 10. Mana kaka nasepango cha. Iyudo ni kaka dhi kobaya to nyalo bet achiel. Ema nyalo baya joma goyo simu ka. Koro gini ne nitiere kuma koro sama Kafaya ochako kelo top 10 cha. Gicha kendo ne chak donjo gi remba kabisa makendo manatema koro dhi gi pacha. Mawacho ni kare thumni to koro en mara kabisa. Gini nitiere kuoma. Koro gini oduogo dhi kama makata kiwinjo wenda moro kanyo tako ni Solomon Atito imiya duogo geno. Tiende ni omiyo Ohangla cha omedo bete chunya kabisa. Naneno kako ojiwo weche mag Ohangla kuom jower. I can remember ni kata mana nying mar Odongo Swag. Odiochieng' mane miyo Odongo Swag nying mar koro bedo Odongo Swag no. Odiochieng' no ne antie sama Solomon Atito Kafaya wacho niya gi sani ng'ama winjo jathum mar Odongo mare ne iluonge ni ne nitie nying mane iluonge go ka. Dhi unyise ni chakre kawuono mondo luonge ni Odongo Swag. Ne iluonge ni Odongo Wonyo Wila. Gi sani dhi unyise kijana ni mondo luonge ni Odongo Swag. Tiende ni kaluwore gi thum manogo kinde go koko wera gwen. To gicha ne donje pacha, thum ne donje pacha kabisa. Koro gino duogo dhi kama koro ng'ina duogo chien. Achako gocho. Agocho ne jothumbe mopogore. Agocho ne Musa Jakadala. Agocho ne Odongo Swag no. Agocho ne Adiki Jabondo. Agocho no Mondinya Kwarowira manowero chot nato Mondinya Kwarowira paro Mondinya Kwarowira manowero chot malaika. Koro gini oduogo dhi kama jathum mane nyalo konya onge. Chieng' mana gocho ne Fred to mako simo to nyisa ni in kanye ni antiere Kabondo. Ni in wuod dala ni inyalo wer ni anyalo wer. Ting'eni pok amako kata microphone kama endi ni monda wergo. Okanya be pok amako kama yude be onge. Koro chieng' mana chope Kisumu to apani bandi ng'e kaka ji nigi ma wendo koko biro to joka to joieka. Koro nyaka chapni ne bedi. Koro chopo tielo mogik man Ndogo Jara wacho ni gin gi Fred. Nyaki wer. Fred oseto na kibodo ukoni werane wer ming'eyo miwero ga. Ting'eni pok awero ga wer moro to wer tan gi wenda maloso to pok aperforme. Koro were anyise ni ili nabiro koro kachako kama to loso tune loso keyboard to chako go kene nikech nosewinjo gima awero ne mos. Joko chako drum set. Winji ni na perform ka to Fred Kenny pok na wer. Mane the first day mane awer ei ba. To natime ka wuonde ni anasebet ga ka wer ga. Omiyo norwa kama Ndogo Jara odhi mouma kama. E band Fred ka koro kama wawuotho kode. Onyisa ni mae timo kama, mae timo kama. Ma Felix Unyaboro, lebe ni jachiga chieng' magibiro mokwongo mana perform no. Giwacho ni bwana ni nigi talent. Bwana ni nigi talent kabisa to kinya tabeni jachiga nyisa ni in nigi talent tiwer mos. Ohangla ka okwere kama. In idhi go gospel dala. In inja Nyasaye. Ino kinyal wero Ohangla. Ohangla ka wingi nikech iwero mos. In inja gospel. Kokamano to in nitie kaka weche gibiro bagni nekech in idhi mos ka endi dwaro jok maraf. Kora penye ni ang'o minyisa kamano to kona ni weche mang'eny adhi nyisi ndiko ma jothumbe nene video. Koro mogo dhiambo jothumbe mapok odhi gocho nitie kama odhi nene movie. Koro ne gidhi ge movie Kibos kanyo.
Koro ka gidhi kanyo ting'eno chuna mondo abed bute ta beni nyisa ni bwana asenyisi in idog dhi go gospel dala in ok inyal go ang'la ka tapin ang'o momiyo beni nyisa gini koro ina duga ling ndogo jaraka duga penjo to nyisa ni bwana in mos lakini oang'la ka tibiro goyo tidhi goye maber to nitie kaka in gi gwenyruok matin koro ang'la inyalo goyo lakini iber gi gospel koro ng'eni gino adhi ago thum kato gini chanda koro mane kaka lekna mar thum noduogo dhi ma gikone kaduogo dala nikech achiel ariyo adek adok e ground ma chako ni gima nyalo timo onge kaka nyaya band ne onge nikech thum bende ng'ini aparo gima na beni onyisa ni adoga go gospel Dogo Jarabo dogo nyisa ka kora timo penje to koro ng'eni nitie Minod Fred miluongo ni Aquino Nyaero koro ne wan kode machiegni seche moko kona ni omejo kama ito iber mana gi wende mag Nyasaye koro ng'eni jaod Fred ma bende wadak go ni be chako nyisa gini nikech nadak od Fred ne chunye ler norwako jothumbe mang'eny embo chako nyisa gini ji be nyisa gini nyaka joma goyo nitie owad gi Fred mane goyo sinea be nyisa mana gini koro koni ta an ni jogi ok dwara to kachaka yudo microphone dichiel tabiro wer mondo gine ni kare nyalo gini koro chieng' moro achiel Fred chako loso na machaka wer na wer maneno mana ka bao chapni kabisa mocho ni bas koro tang'ina timre na koro tang'ina yudo gini koro ok gidhi wacho na wach cha koro gimoro amora manochako wach ne onge weche gwenyruok nobet mang'eny manochuna mondo mi nadog dala ka nadok dala gima nobedo matek ochuna mondo mi nachak gi kama nyalo chako go ne adhi amanyo mana namanyo mana nyundo moro matin cha kachako manyo ngima nachako mana toyo kokoto nikech nitiere chien kucho nago ngware mar ndiga boda e Kisumu to nitiere ng'ato nowuonda ni en Amiso Thwang'o to kinde ga Amiso Thwang'o koka nowuok koro kowuonda ni en Amiso Thwang'o to boda mane an go mana nyiewo nowuonda to nokawo nonyisa ni en Amiso koro ambe nadhi ahere madak kode madhi gimoro jumbe moko ariyo koro pen Amiso Thwang'o ba nyalo dak go kama koro ng'ani ka nowuonda ting'eni gikare gi seche gi ng'ani ne mayo jika bang'e kaduoga nyiso Fred ni ng'ama kama wuonda ng'ani nokwalo ndika nokwalo simba nokwalo matres na mana nyiewo ng'ani nokwalo gigega mang'eny nyaka gas e Kisumu chien kocha koro kinde go gigo be ne gin expensive kabisa joma ni yudo gin kachiel dala be ne gionge nikech kata ka ne dhi kode dala kumidhi jase ne be pod shida koro kano dhi go takono Fred to boy Fred nonyisa ni bwana mokwali ni iluonge ni Keke koro koni Keke moka miso ni jogi nyiera mandogo nyiera ni merino puonji town koro nochuna mondo adog dala na nyiewo nyundo matin achako toyo kokoto mana toyo matin ni emano mi ayudo pesa kod osiepe mane nyalo konya madhi agolo wer masani agi kama antie Philip jothumbe gi endi mane iwer go gi iwer kaka ng'ama jawer koso in kodgi to nitie gima ne time e band gi jothumbe mane wawer go gi mokwongo kapok oyudo Fred miyudo wacho ni ndogo miyudo ndogo ni jok ma winjo ke kwano ka iwer seche ma idhi kodgi kudgi timbe iwer koso in tie gima ne timo koso in ing'e mana kaka giwer awacho ni nagocho ne jothumbe mang'eny ni gocho ne kiesa to nok girwaka nikech moko nonyisa mok abi luongo nying gi moko nonyisa ni mondo mi anyiew dhiang' mondo akelnegi ok nyapuonja nono moko nonyisa ni mondo akel siling 30,000 nigocho ne gini go simu nago simu interview sama ne gidhi takawo namba gi nigo ne gimana simu ka be nyalo riwori kod nago ne simu ka ginyalo rwaka ogik seche ma koro jakadongo ma be norwaki nyisi ni not jakadongo but jachiko se nyisi aito bwana machielo ni Ndogo be onyisi bwana in ber gi gospel tiwinjo ka chunyi to pod ok mor ahinya chal ka gima jogi dwa ni mondo winyo gidwa di ber but okang' ma koro ikawo mar donjo e gospel ang'o ma koro miyi weri kod ohangla midonjo e gospel gimomiyo awera go ohangla mondo adonjo e gospel kata an awuon ok anyal wacho ni dang' ang'e ok anyal wacho ni ang'eyo kaka nachako mondo aduog e gospel mak mana ni matin manyalo wacho ni sa Nyasaye noromo
mane gima nyalo wacho. Sa Nyasaye manoromo mondo mi aduoge gospel. Ok en echa, maparo ni kata mana chien kocha. Tiele lwenje moko mana duga kale ka golo wenda mokwongo mar Sayun. Kanyo adhi bire. Nagombo mondo adoge gospel, nadongo mondo adoge wangla. Kanyo adhi bire, challenges ma isekadhi wadhi bire. Kidonjo e gospel ma ichako wero wende giendi mago mag Nyasaye, anyuola en anyuola, jogweng' gin jogweng'. Chalo kodi nade kindi kodgi seche ma bende dala uto ne wacho ni isiew mana gi ne onge gima ber mabe nyalo wuok nikech ni in wuod ajuoga. Erokamano. E kinda kod anyuola, osiepega, anyuola to en anyuola. Anyuola en anyuola. Anyuola kata gima ber gitamore. Kich kinde mana go angla, ne giywaga ma gibi dala ma gikoni jathum olal, nyathini olal, yawuoyini olal. Yawa duguru nyathini gino lamne dala ni. Kendo ginyisa life kama. Yes. Haya. Kakoro naduogo makora tiyo tich Nyasaye, ma be giwacho ni pod atin. Nyathi mathini to koro lemo, ere kako lemo? Olemo nang'o ma koro werni? Ere kako lemo? Olamo ang'o? Ang'o molamo ma wan joma dongo pok walamo? Maka koro nagolo wer mar Nyasaye. Weche wachore mang'eny. Tabro wacho mana weche adek kende. Yes. Wach mokwongo. Anyuola na kendo ng'ama chiegni kodwa. Owacho ni jin nitiere iya. Opidh jin e iya, awer kod jin. Aya. Mar ariyo, jadolo moro wacho ni opidh jin e iya, awer kod jin. Mar adek, owacho ni adonje Illuminati. Tawacho ni kaka inyalo pidh jin e ng'ato. Kaka Illuminati nyalo konyo ng'ato magolo ng'ato ka chandore maduogo kama. To kare weuru ji odhi Illuminati. Weuru ji odonje Illuminati mondo ji okonyre. Ang'o mane kelo wach mano mar ni donje Illuminati, opidh ji ne iyi, weche ma kamagi ni makoro jogweng' kata mana nyuol bende nyalo wacho. Ne giwuoyo ka ging'iyo chien kuma aye, nikech kuma aye ne nitiere piny sana. Mondo mi nachop kama antie, kata mondo mi nawer, ne gineno, yani kaka dongo, ji nochaya kabisa, an ng'ama ne ji ochayo. An e ng'ama ne ji ochayo kabisa. Kendo anyalo wacho gimomiyo, anyalo timo neno kuma Nyasaye nogola. Wane wakolo meneme nyaka seche moko e lwetewa gi, tiendewa, moko kuondegi, kokewa omukore kata mana ding'wen. Koro kata ka ne wawuotho to en gima ni lidha kama. Koro adongo ka ji ochaya sana an gino timorena. Koro ji nochaya kabisa. Ma ging'eni gima kamano ok nyal timorena. To kapo notimore, tadonjo Illuminati kata ji nadhi opidhe iya, ema nyalo wer. Kasto ne an ng'at maromo nuka awalga mang'eny. Koro ji ne koni, ng'ane nyalo wer, tere kako wer, kaluwore gi ngima mane awuok e chien. Koro ji noko believe gima kamano. Okay. Philip ki ichako wer. Jo familia ni, jogweng' wada nyuolwa ni moko ne ok ne gino endi. Mane momiyo ne kelo wach mane donje Illuminati, opidh ji ne iyi. Wato gik kama koro giri ni dhi mana mbele. Illuminati cha bende pod ginene nyaka kawuono, koso koro ne gi accept ma giwacho ni oyo kare nyathini tiyo ne Nyasaye. Ji matin ose accept. Kendo giwacho ni ma endi en mich, kendo ji mang'eny jiwa, nyaka joma ne wacho ni ma Illuminati. Moko nowacho ni anyiew jawer kasa dhi andika nyinga kata ni Philip Odong'a, to gigo an ok awero. Koro ne girita sa video gineno ka dhi mbele. Giwacho ni achulo ne kech na donjo Illuminati. Wende moko 4 mana duga gologi. Koro eka ne giyie ni kare ma endi mich mar nyathini. Koro moko ne kech ing'eni tama be nyaka bedi. Nitiere 2 ma pod wuoyo ka wacho ni adonjo Illuminati ema wer godo. Moko pod wacho na donjo Illuminati ma pod awer godo. Hey Philip, otek. Wendi mokwongo ne en mane? Kech wadwa ni mondo bende wachako wabeda nena, wadwa ng'eyo ane bende wendi go endi, kata wadwa ni mondo wagogi kaendi mondo be jalo be nyalo neno. Wenda mokwongo mana wero en mar Sayun dala maler. Mane wer manokwongo. Nitie Sayun ariyo. Nitie Sayun mokwongo gi Sayun mar ariyo. Inyalo pogonwa ni Sayun mokwongo ne man to mar ariyo ni mane? Kamano. Yes.
wan duto te ka wasomo muma to aparo ni iwachonwa ni Sayun ne en dala Nyasaye kendo en dala maduong' to en dala maler. Ndalo mar kendo ruoth obet e kome oting'o ludhe mar loch kanyo to piny ma wadakie ni ma era ten tiende to polo malo e dalane to dalano en God Nyasaye maler. Koro Sayun en dala maler. To machielo cha en Sayun dala Nyasaye. Pod wacho mana Sayun kuom Nyasaye mak mana ni messages mane igi to dwa pogore lakini en koro dala Nyasaye ana wero dala malo. Asungo dala malo. Ang'o mane okeli wacho Sayun mane keli wero weno? Ne awinjo mana ka roho nyisa ni kaber to nego bed ni awer Sayun. Roho ema noketa mondo awere. Koro ing'eni en nitie gik moko ma weche ma chalo kaka mag michgi gin gik ma nanindo gotieno to Nyasaye manokele. Koro ok anyal ng'e gimomiyo Nyasaye nokelo nago mokwongo. Kata Sayun dala Nyasaye ni roho ema nokele. Eka nitiere kendo Sayun kendo part 3 roho ema nokelo. Paro ni nokele gimoro kar saa 7 kanindo gotieno ana kaka chiew to gima mana kia kasetieko ndike eka ang' inyisa ni nandiko wer minut ko nandiko wer to kang'e wer manandiko ni aneno mana ka embo dhi gi Sayun lakini odhi e yo machielo. Okay. Philip, wende nigi endi te ere mamitni ahinya kata magwidhi ahinya kamano kata maparo ni gimoro ma bende miyo kata kiwinje in owuon to nitie kama oketie? Wende nagi te beyona nekech bang' tho kawuok e piny ka chunya gombo mondo chieng' moro ayud kata mana kar yweyo laro e dala Jehova ma en Sayun dala maler. E piny kama dakie ni ka ok Ruoth Nyasaye motelona to gimoro amora nyalo tima e wang'a yo kata mana kama bete gimoro amora nyalo tima. To bende kadwa dak e piny ka to nyaka dag kod kwe. Ka ok abet kod kwe gi jowetena kod osiepena to gik manyalo timore na ng'eny. Koro aparo ni mana kaka wuoyono kaka wende ga kodhi. Wadawinjane kanyendi Sayun dala maler mano Sayun mokwongo to kapok wawinje adani were anena mondo owinj anen kich kaka jomoko ne wacho ni chulo jomoko dhi ower ni timori nade kawuono koro jomoko ni live e TV kaendi kendo bende ginyalo wacho kare wende ma endi wende adier were anena live. Sayun dala maler Sayun dala maler Sayun dala maler Sayun dala maler. Anawera wer ne ruodhwa anawero dala Sayun maler osepa chunya gombo nadhi e dala bende chunyi gombo nidhi e dala. Jomoyie te ne donje dala kendo singore ne chiem gi ruodhwa Sayun dala maler Sayun dala jomoyie. Thank you. Mwenje ni wenu endu kanyendi nyako mpaga chwangu kinyi ni ndima masani jana Makala TV wanaka edi koda ka Philip Odonga munga edi koda ka winying manu mara Sayun wako kwa dembaka ka endu miwa historia mare manu mara wende magija wa Nyasaye kama bende wawinju wenu manu mara Sayun